Kakiseneno buch jopiny Nyakwaramogi chakore sani. Wago mbaka kod wendo wa Mosado je studio ka akelo Misori jagoro mar Kuppet. Wach maduong' Nyakwaramogi en wach ma kano donjo ka to sigana no ringo ka entie. En kama speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula koni otero mogo kuom jo od bura e par jot mar jatend piny kende miyo gi oboka para kata barupe para mag ndiko jopuonj. To ka jotelo dhi e kor gweng' to giuso. Kendo Wetangula ochiwo nyaka omenda mowinjo bed ne jo od bura gimiyo koka gichiw ne oganda barupe gi ahinya jok mosetiegore kaka jopuonj. Wacho ni samoro jotelo gi dwaro nyaka Sh400,000 mopenjo to kakoro nyathi kata jal mosetiegore ni en ng'ama lwete ok otegna ahinya. 400,000 odhi yudo kanye? Mae penjo maduong' manitie nikech en gima mulo mise motegna ahinya mag piny Kenya ma en somo. Nyakwaramogi machiegni e twak mar buch jopiny bed thuolo mar ndikona penjo nikech wan ka kod jagoro mar Kuppet akelo Misori obiro duoko mong'eyo ewi wachni. Machiegni jagoro mongirore amosi ni oimore. Iluongo to imore ahinya. Amor kido thuolo mar donjo ka. Ambinda mor kiluonga mondo atwak gi jothurwa. Kendo amoso jothurwa ni oimore ura ahinya jokanyanam. Ageno ni gikaw mos kendo gimor ka gineni ka intiere ka kendo enyelni. Erokamano. Japuonj en lemo modewa ahinya. Kendo king'iyo mise ma ochungo piny en mise mar somo. Nyiso ni piny ma ji ok osome en piny ma ndalo ni makiny chal ka gima olal nono. Ang'o matimore e sekta mar somo? Ang'o matimore ndiko jopuonj? Moses Wetangula en speaker mar od bura mamalo. Ok apar ko nyalo wuok gi wacha modhi godo e kor piny molandi mowach ni gidhi kuom jatend piny e od loch mar Kenya ma en State House kendo miyo jotelo magin wajumbe barupe mag ndiko jopuonj. Barupe apar ng'ato ka ng'ato. Kwa gogi kwan wajumbe manitiere ka mano jopuonj tanda uoya to gidhi giuso. Iuso lemo mag ndiko jopuonj nang'o? Jaduong' Bati adwa mondo awach mokwongo ni wach mana winjo ni speaker mar od bura maduong' owacho en wach ma akawo gi buok maduong' nikech Kenya kaendi kaluwore gi katiba mar 2010 2010. Yes. Jo Kenya no yiero mondo oket duol mochung' kende miluongo ni Teacher Service Commission. Teacher Service Commission nigi tich maduong' achiel ni en mon gi thuolo mar miyo jopuonj license mar tich by timo gimiluongo ni register gi kato kendo ondiko gi e tich. Kosendiko gi e tich to kendo en mo otero gi skunde magipuonje kendo en mo ong'iyo ni jopuonj go betiyo kaka chik dwaro. Koro miyo kaka aseng'eye gi ndalo tema ma sebedo japuonj ni Teacher Service Commission kuom jo public service tema ntiere Kenya ka ene kama noche onego beni kaka ng'eye ene ma tije ilando kendo itimogi e sikundewa kendo itimogi e county sub county offices moloyo to mano sikunde manie primary schools to mag secondary school tilando mana vacancy mantiere. Koro ka speaker mar od bura maduong' owacho gimoro ma e tok chik to omako dhoga nikech koro mana nyiso ni commission mano yier monego beni ochung' kende momi mana teko gi katiba mar Kenya ni ma koro nitiere yo ma tijgi no koro gikia ni koro tijno oloko tek mar State House ni State House kunende mantiere ok ni jopuonje ndiko kuno to ni kuno ma form ndiko go jopuonj nitie. Mano en gima kana winjo to buoga ma wasego bura maduong' mar union ma wabiro chiwo statement ma elaborate chieng' tich ariyo mabiro ka jopuonj ka jo union mar National Executive Board obedo piny mondo wang'e mondo wapenje ni to
bende en gima ber kapod waweyo Teacher Service Commission mondo oti tich mar piny momiye gi katiba e yo makoro chalo gima gidwa tiyeno. To kendo kare budget ma ndiko jopuonj, wang'eyo ni administration mar Dr. William Ruto no ochako ni odwa ndiko 116,000 ka higa mar 5 orumo. Kendo nocho wang'eyo kaka plan mantiere mendiko go jopuonj, ni jopuonj ndiko ka moko ochako tich miluongo ni intern, ma bende wasebedo go gi ywaruok ahinya kuom ma. To ere kaka Treasury ogolo pesa minyalo ndik go jopuonj 10 ewi mjumbe ka mjumbe moyudo thuolo modhi e State House, to kendo ka giseyudo gigo to kendo ka giseyudo form go to gendo gichagi uso e nengo mar siling 400,000. Koro ka winjo gima speaker mar bunge maduong' ma od bura mamalo wacho, to chalo ka gima en gima rach ne ni en uso form momigi nono. To gimorochore ka malich mogik en process mar ndiko japuonj. Ni to ng'ama koro kare ndiko japuonj en mjumbe koso en Teacher Service Commission. To bende koro en gima kare ni Teacher Service Commission owe mondo beda kanyo kaka a commission mano obedo ochwe gi katiba mar Kenya, ni en tich ne en mondo register japuonj mose tiegore, to kendo mondo migi tich, to kose migi tich to ted gi skunde mondo gipuonji, kendo mondo ng'i standards. Bende koro jopuonj mondiki gi wajumbegi be gin gi standards ma correct. Koro an uso mar tich mar jopuonjno en gima winjo ka wendona. Un kaka riwruok mar jopuonj pok ne TSC omiyo kwan jok mowinjo bed ni ondiko kata miyo slots moko, kaka iwacho ni inyalo mi ji slots, ni sama koro indiko jopuonj makama wanyalo mi slot makama mondo imbi manye jogi moko, ma bende timore ne unu wegi? Mano en gima wendona. Tinende bati wan yie ni gine ndok nya timore kuomwa. Kotimore kuomwa to yie ni koro wa compromise tijwa mar defending japuonj. Ni mano koro nyise ni wambe wadwa ndiko jopuonj kinyume mar sheria, ni tok chik mar ndiko jopuonj, koro wambe koro wadonje ni mano ende ohala mwatimo. To wanonego bende wang'iyo ni jopuonj kaka ne giwuok e college bondik gi e wang' sa. Kare ma ende momiyo wasebedo gi jopuonj masani nitie jok moko mane intern maywak ni higni 2 momigi gino ng'eny. Tini paro ni ka ng'ato dhi uso oseyudo thuolo modhi uso go, modhi ng'iewo go form mar ndiko puonj, ka wuon gi kata min gi nigi siling 400,000, giche ni en koro kokal kata through intern. Dono kama endi koro en rocho ndiko jopuonj e yo moriere ma ji ong'eyo. Ma ji ong'eyo ni ka vacancy exist to kaka to mane mwabro tiyo. Gima timore bati ni loch mar Dr. William Ruto wan en loch ma wang'iyo gi wang' ma obuone. Nikech wabuone, nikech osetimo gima pok notimore e ndalo machon mosekalo. Nyaka na bed jagoro mar Kupet, pok aneno e higni 4, nikech an makora sab tam na mar 4, pok aneno kondik jopuonj kata 50,000 e higni 5, pok aneno. To ma endi e tam na mane koro anti ma koro achaka kawo kore kendo ni kapok kikie rum mar 5 to dhi miyo waji jopuonj 116,000 ma bino dong' mana 16,000 kende. 100,000 ni e pipeline, nikech 76 to sendiki, koro 24 ema koro nocho bedo engage kaka intern, ema warito ni mondo ndiki. To koro gima lit na mogik ni kare ni jopuonj ondik mang'eny e period ni maloyo kaka nochiki. To kare budget minyisowa ni mae budget mondiki ni ndiko jopuonj, kare en budget mana mowuond go wang'wa, to ken the real budget. Wanong'eyo ni budget ma real en mano choiki madhi ndiko jopuonj 20,000. To mano edo ken 20,000 to momi wajumbe ma ousogi to ngeche nopogore gi namba. Koro ngeche ni wan kare nitiere ghost register mitiyogo mondo ndiko jopuonj.
Koro adwaro ni the next stage nikech wan gi commissioners mane Teacher Service Commission kanyo mawacho nyaka dholuo. Iluongi mondo giwach kaendi gima gitimono. Kadipo ni gin ma office gi ogolo form go yud ka nitie State House. Ma State House ochako miyogi jabura ka jabura apar. An maendi kane speaker wach ni maendi oriwo nyaka jo union. Da comment about it. Da dhi apenje to koro kata sana adwa penje ni en gima lit ne ni en mana uso to tok chik mar ndiko jopuonje to bong'eyo ni mano endo bende gima rach mogik moko nego bende wawinjo e Kenya masani. Ere gimomiyo kare nolos TSC nolose mane mondo o engage gik miluongo ni corruption magnitude mar corruption moa ka TSC mochako donjo State House ma forms owuok kucho ma MP ma koro uso nikech ng'eni gimoro notimore kaendi Jabati mama ema adwa mara kete in perspective. Kane cabinet secretary mano mokwongo kapok wayudo Ogamba Machogo exactly mano gima nada penjo ni kano wuok odhi mo ochiwo form mar ndiko jopuonj. Yes. To nandiko barua ne Teacher Service Commission mondo ginyisa kuma Masogo yude form to TSC nokwera ni gima Machogo nochiwo kuno gin giki mane gin barupe mane maji nodwa kata mana iye gwenge ma Kisii ka ilaro forms no ne ji ok ni joji nodwa mana i form no mokwongo nochopo ka en gima oyiech omak mana gi gam gech no wache e bura mar liel. Yes. Ni bi ami form. Yes. Andiki puonj. To kendo miye ka ji neno jok moko luwe mo ywayo form no kuom en form mano fil mochopo ka TSC ka en gima oseyiech ma ondik ng'ani puonj kata form oyiechi mano endi gima notimore kesni. Omiyo an kana penjo kaka ng'at maneno ni to ratiro mar jopuonj ma ok mapok ondiki to chalo nade to TSC nokwera ni gima chalo kamano gikia. Bang' mano noling'a ni gino gikia to forms oneno tukedo ne jopuonj gi Jaduong' Akelo Misori. Ing'e gima timore Bati? Yes. Ing'e ni ka isewuok mipenjo gik moro formally. Tichwa en tich engagement. Yes. To kendo ka engage tadwaro ni omiya response. Response anendo kaseyudo to maendi koro meda mana evidence nikech machane cabinet secretary mar education to mato speaker mar National Assembly to kendo ka antiere kaneno ka ilungo ni official government spokesman mabende wuod thurwa owacho maler ni en gima chalo kumano sirikal ok. Koro kang'eyo ni kare ng'a wacho adieri wachni. Jaduong' Akelo un gi representatives mago e kor gwenge gi chiegni te e region gi kuom ranyisi kidhi kata mana Bungoma nitie representative ma Kuppet gin giwacho ang'o? Kuppet and the most represented union in Kenya today. In fact, New York, in Kenya, East Africa region to Kenya in Africa, and the most influential union. One representative, kia a region mar county, one gi jok ni school representatives. Tingi matimore, but kaja japunyo obedo posted school. Kaja punyo obedo posted school. Gima representative nyalo ng'eyo about japuonj ni onge. One receive japuonj no endo gi both hands. Ni tijwa mar that school odok piny nikech koro wayudo ng'ama dwa konyowa tich. And ok en business ni modi piny ni tire kako ndiki. Ka in principal kata in head teacher mar school tedu timo gimiluongo ni ndiko mana returns ni ayudo japuonj machalo kam. Tibiro yudo ka sub county nyaka county boyudo email kendo copies mag japuonj mondiki school kaka sulwa kucho ka japuonj oter kata Bande Girls kata tere mana Moi Suba Girls kata tere Migori Boys kata tere Kanga to wangi ja principal makanga kata ma primary school ma Migori wacho no yudo japuonj
en ondiko gimiluongo ni casualty return manyiso ni japuonj report en mano endo ok onyal penjo japuonj to certificate ok ong'e en barua omiye gi competent authority ma en receive this personnel ka dipo ni ng'ano endo fake document ne ng'ama dhi geng'o that fake document en Teacher Service Commission. Ku Teacher Service Commission ok en small office manyalo oro ng'ato ma ok gipuodho. Omiyo ka MP emo recruit ng'ato ni mondo odhi school to ok en TSC school no ok nyal accept nikech ng'ama ondiko sei en mana kaka aneno logo mitiyogo kawuono en logo mar Teacher Service Commission. Kiseneno logo no ting'eyo maler ni mano endo oaka Teacher Service Commission. Koro en upon Teacher Service Commission kisendiko return mondo giwach ni no wan ng'ama chalo kamano choko kel kanyo mano ng'ama fake. To kiyudo ka TSC ose approve mo owacho ni return mimiyo miluongo ni casualty return ni maendi proper wan gin gichulo mana japuonj miyo mana tich en ni miyo ichulo mana musara. Iwacho ni gini ok otimore kuom thuolo mokwongo, ok onere kuom thuolo mokwongo. Kipenjo tinyisi TSC wacho ni gin giwegi gikia kama gini. Barua to wuok ka TSC. Ere kaka ng'ato nyalo wacho ni okia gima timore? Akelo Misori. Nitiere joma ndiko ka aparo mabro winjo pachgi gin bende mondo watemane duoko gigi. Nyaka kisani iwacho ni japuonj mosendiki ka ene kategori mar bedo e level maru mar riwruok ka obiro to principal receive gi to hands nikech okonyo pek manyo nitie school. Un bende kaka jotelo mochung' ne riwruok mag jopuonj u receive nikech omedo membership maru. Kendo unyalo bedo gi yot gi duol mar kedo ne jopuonj mamoko. To king'iyo ka nyaka jopuonj magin interns gin jopuonj mukedo negi. Interns nyiso ni pok ondigi yo mongirore. To bende wacho ni japuonj mora mora mosedhi monyono kar tiegruok en japuonj. Ukedo ni nyaka jopuonj mosetieko tiegruok ma pok kata koyudo internship to gin gisetieko tiegruok margi. Sama kuom ranyisi japuonj moro notieko tiegruok mar higa 2019 kuom ranyisi kata 2020 to pok ondike to nyawadgi manotieko kata 2023 to yudo barua ni manyiso nang'o. Where is fairness and where do you stand as a union? But ingini okwanyal mix issues. Okwanyal mix issues to okwanyal mix kama. Kaen japuonj ingini jopuonj mindiko moloyo to a level mo wa represent. Gin jopuonj mapuonjo subject mopogore opogore. Ng'ato timo maths, physics, maths, geography, chemistry, biology, nyapo literature and English, CRE and Kiswahili and so on, and history and so on. Koro subject combination emanyalo bedo ni school A dwaro. Ka jopuonj ma in circulation gin jopuonj ma nigi subject combination mang'eny to skunde pod ok dwargi gin kategori no nyalo budho oko. Kaka sani endi wan gi evidence ni jopuonj ma mainly manondiki e period manechokalo manondiki the last 20,000 ne gin mainly jopuonj mane otieko ndalo machiegni malo jok moko manie field kaluwore gi subject combination. Inya paro ni samane ondik jopuonj e junior school mokwongo Teacher Service Commission nokawo ka ji to ndika mok gi rationalize ni jopuonj mwandiko gi bende gine jopuonj ma dwarore. Kuyudo ka school moro kaka school mang'eyo Migori Primary noyudo jopuonj 4 at one go. To jopuonj 4 gi onge ng'ama ne puonjo kwan kata mapuonjo chemistry at all. To junior school and a secondary school curriculum mano nego bende miyo gi jopuonj. Koro the second employment schedule manotimore ne jo TSC otemo mondo correct anomaly no. Nikech jopuonj mana gi yudo kachacha thothgi bende ok nyal puonjo subjects machalo kaka chemistry, biology kata maths, physics and so on. To ne onego bende kata manyalo pre-technician courses. Koro jopuonj mana nigi science go nobedo absorbed. In fact nobedo absorbed kata nyaka the most recent. Koro jok mana nitiere gi humanities kata languages thothgi ne pod ne mana circulation. Mana achiel kuomgi. Mar ariyo japuonj
mo apply ema bedo absorbed. Tiyudo ka pod jopuonjwa ok chul maber. Ka japuonj moro puonjo e skul moro ma private ma international, iyudo ka samoro okawo en ichule gi lalup 70, to ng'ato biro chako galup 39 or 35,900. Koro ng'ama chako galup 70 en pod oling' aling'a kanyo ni onge tiende mondo adhi andiki to waendi pesa matin. The current group mar jopuonj mantiere go ging'iyo gima important now. Koro yudo ka jopuonj mang'eny moko nitiere ma pod ni oko kacha ma ok kata ni no graduate 2016. Nitie jaka mo graduate 2011 gi 2010 ma pok ondiki. Koro mago gin stories ma winjo oko kacha. To kendo gintie ok gin story atora. Koro wawacho ni mano ende momiyo koro employment opogore. Mar ariyo, jopuonj mane obed kindiko mosendiki kuom this 100,000 mando keto tangi matin ndi gin jo primary. To ng'eni primary schools ema ng'eny e Kenya ka. Koro ndiko mar jo junior school nocho lock out jok mana nigi P1 kata mana gi diploma manocho se upgrade mondo gipuonj CBE kind of education. Koro mae ndi momiyo jopuonj mang'eny poni oko. Policy mana wan go chon bende ne okaw jopuonj mang'eny. Policy manocho ne wan go chon kapok ne Ruto biro e loch ne indiko jopuonj 5,000 to ma ipogo jopuonj mane secondary kendo puonjo jopuonj mane primary. Kaeto mar adek nitiere jopuonj mane ndiko mana depending on the need. Ka japuonj o retire kata japuonj otho to nyaka watim replacement. From 1997 okosebedo ka jopuonj ndiko normally. Thoth jopuonj mane ndiko ne gin jok ma fill gaps mag jopuonj man mowuok oko through ni jok moko we tich, jok moko tho, jok moko retire. Koro mae ndi momiyo pod wan gi backlog. To no aneno ka system mar William ni to ne en system maber. Okaw ji mang'eny ondiko wat wan go kendo backlog kodo. Makoro gima koro kethe mar rocho ndiko mar ndikruok mar jopuonj en tich gima ne Mheshimiwa Wetangula koro wachoni, mar speaker wachoni. Makoro nyiso ni wa make steps 4 to nitiere 3 ma bende ywawa chien. Ni ng'ato nitiere mochung' e gate en ka ji okalo ka wase make 4 steps tembe 3 steps o make mondo ywawa mondo koro wabi wa discuss before the public ni to tich mar jopuonj ng'iewo kose en gima ikawo akawa. But an mane gima ng'eyo. Iye. Sama gigi timore kama, keto sekta mar puonj kama chalo nade? Kuom ng'ama dwan tiegore kaka japuonj, kuom japuonj ma osendiki gi japuonj ma pok ondiki. Nikech ma koro biro chopo kama koro samoro ka ng'ato dwaro promotion kata, to koro chunya ko ti gi pesa. Nikech ma koro e gima samoro nyalo dhi kuom jumbe ma nondike to ong'ise ni koro miya gimoro. Tiyudo ka japuonj koro ngalore nikech promotion mar japuonj en gima ber. Kendo waparo ni onge ng'ama deher ni obed kama entiere kuom thuolo malach. Mak mana ni jomoko samoro koro nyalo dhi moingo jowetegi nikech weche mag mibadhegi. Ma udwa timo nang'o ere kaka udwa konyo jopuonj e sekta mondo ne nitiere fairness. Jaduong' Bati, aparo ni mano ende di a conversation kata twak monego bed ni wan go kaka jo Kenya. Ni to institutions ma wan go Kenya ka. Aneno kata ka iwach about IEBC. Yes. Iwach about the Teacher Service Commission. Iwach about Public Service Commission and so on. Iwe about Parliament. Bende gin gik ma functional koso kisongo wacho ni bende gin koso gin dysfunctional. Kaendi kama wantie. Machalo ka gima kata mana Mheshimiwa Wetangula wacho ni corruption itself. Mwabiro kwa wacho ni en gima yieya en mani kisebedo gi corrupt process to nego beni kiyude nono tichiwe nono. So yudo boki oko mar TSC is one corruption. Mano corruption ma terrible. Jaduong' Bati mano corruption ma ok ni ka. Mano corruption ma terrible. To ka koro time ma member of parliament ma ng'at ma preside over their debate emo wacho. Yes. Mangeche ni samoro ene moor ni gigo ni mondo pogi. Yes. Nikech okapar ni jatend piny nyalo wuok to dhi wacho ni omera biene uru kamo na miu form.
Amiyo form ngata para. Ngata para. Yes. Nyaka beni ng'ami luongo ni speaker ni. Ere kaka ong'e details. Ere kaka ong'e details mana para. Geche ni ene momiyogi. Wawe drag nying president kanyo. Ene momiyogi. Position mar speaker ok en position mar jaywecho. Ere kaka okwa drag nying president to gitimore State House. Position mar president opogore gi mar speaker. To speaker be ok en jaywecho. Inyalo nyisa ni speaker ti State House mondo ka ji dhi kawo form to ong'eyo ni gidhi kawo form. Wacho ni ne moterogi. Koterogi to koro ine kuma kino tiketowa. Ka diponi ene moterogi to ne kama gino keto institution mar parliament e Kenya kae ni kuma entie. In kuma entiere no, in iparo ni koro ana nyalo hack kanyo madonje. Ikedo ne jopuonj. Ema wacho ni to an ng'e ni kama koro omiya go tich. Nikech an tich conflict ilagi ema tiyo. Yes. Koro omiya gimiluongo ni foda. Gima da wuoyogo makuri bu chak mana winjo chakre kiny. En mani miya ichake go iu to kendo ichake gi jopiny. Adwaro ni kiny Royal Media mar English Service koro mi okete mondo awache kisungu mondo everybody owinje. Nikech maendi en mokwongo gi degrade the employment mar teachers in Kenya. Gi demean teaching. To kendo ginyisowa ni ena sanctioned corruption. Ni ka in member of parliament ti in ng'amo yiene mondo tim gin. Kare gin wawacho ni kare wawuoyo about corruption ni. Tiyudo ka onge ng'ama wache. Onge ng'ama chung' mawacho ni kawuono wawuoyo about corruption. Kata me od bura kanyo. En gima onego bene wa duto wawacho ni wang'ur. Kisungu to wacho ni wa frown. To gidhuluto onego bene wang'uro gini. Okay. Onego beni kuri neno ka kineno ka gweno ochago ni kur tren gi nyithindo to king'i around king'iyo malo to neno kongongi to king'iyo tieda piti neno ka thuol timo lwete ni ng'ang'a ni koro odno endo seberatari ne everything. Ka members of parliament ema koro timo this thing. Koro kare onge tiende mondo wabed gi TSC. Right. Onge tiende gima lit but ni ni commissioners mag TSC gi wan kaka union wa participate in the appointment. How? Wa appoint people manigi integrity mondo bede panel ma select commissioners. Kupet oro ng'at manigi integrity kendo Kenya ti oro ng'at manigi integrity. Gi join other committee members mutingo very serious government officials nikech gidhi yiero commissioners mag independent commission koka gioro nying dhine president for appointment. Koro mi ok en gima nyalo kayo lying low nikech koro Wetangula wache. Nikech ko wache mochalo gima en formal and official communication. Koro wadwa pike manyaka wa censor Wetangula no. Wan kaka jopuonj of Kenya, we must censor him mondo nyiswa the day mano dhi otero jopuonj, members of parliament mondo kaw fombe ji 290. Yes, kigo gi fombe 2,290. 2,290. Yes. Surely. 2,290. Koro ne kaka rights mag jok ma legitimate to get jobs obedo frustrated. Kato kendo another stage ne gidhi giuso gi. Koro abro tite treyo. Yes. En a whistleblower to kendo o sanction the process. TSC employment remains for those who have money. Yalo ndiko ka. Oko wacho na nyinge. Janyuol sani higni 8 nyaka nyathina wuoge school yawa konyauru. Wacho kama napano tiko tiegruok mare. It is very painful that I graduated in 2011 and to date have not been absorbed. I am Robinson Olela. I'm really tired. Wacho kamano. Yawa jo Kenya utago jo manene onyuole Kenya.
Misori we wuondo jo Kenya mane gima wacho en owuon. Ma wach moneko wuoye ma wach ma ok onego wuoge dho jotelo kaka Wetangula. An owuor Jacob Mark kan uyoma Lweya Rarieda wacho kamano. But and then Dawood kan tire Ugunja ne graduate 2011 to okanyal dhi dwaro tij puonj nikech osaratin wacho kamano en owuon. Paulo Kuto mar Karombe School but penjna kelo Misori ni bende ong'eyo ni nitiere jopuonj mosetieko higni 9 nyaka ne tiek tiegruok. In one of the colleges, the number of teachers posted are more than the number who were allocated. Mago pa jopiny giwuoyo ibro duoko gi achiel ka achiel kodhi mbele. An Cleophas Odhiambo an Machakos nyathino graduate 2019 nyaka Kenyatta University nyaka sani pod ok ondike. Ji nitiere kitabu mar Josabar golengo bati aparo ni mano nowacho wach machielo. Omondi Rawago TVET trainer gini kata wan nyocha omako dhowa ka PSC nolando post 1,000 to ne oduogo ndeki ji ma okalo 2,000. Koro wawuoro ni to joma moko gi nobedo interviewed kanye sekta mar somo otop. Making part jopiny. But ingeni part jopiny en gima based on gimane speaker man National Assembly wach. Kato gini ka ging'eyo chon ni kionge pesa to nyandiki to pok waneno jomo come out. Koro gini kata beni wa hit at speaker Wetangula to pod wadwa wacho ni jopiny gin complicit. Ere kaka ng'ato member of parliament okelo ni form mie shilingi 4,000 te lenga wach ni chaki kudhone mana representative machielo ma en speaker man National Assembly ni jogi gino cho omiya form ka indi achula 4,000 tita 4,000 yudo kany igini bati gibati ore ka indi ni ngeni gini endi wawache kama ni geto na ngora to ngeni police to wachulo pesa di recruitment to armed forces other jobs. Aparo ni maendi en twak monego beni jo Kenya bede to kendo winjore ni way forward for Kenya onego beni wabed genuine ka one representatives of the people molo to members of parliament to nego gibed members of parliament ka gin opportunity mar employment to giketo bed fair mondo recruitment of team yo mo fair mondo ayud value for our skills gi knowledge mo again from our universities and colleges. To cook bedo in an event makaka for example kaja TVET no wacho ni nondiki jobs 1,000 to duo ndik 2,000 emo me achakogo awacho ni kaka sani wang'eyo ni jopuonj 20,000 onego beni buru wuok e rank mar jok manucha ni internship mondo ndiki to kati poni wachako ayudo ni koro 3,000 bendo chako ndik ka to geche ni kare wabro penjo kata mbade ni to budget woni chigolo mandiko jopuonj 20,000 kare no cheni elastic en gima yuare mamedore mi nyalo ndiko jopuonj 4,000 moko kendo tato ka en 4,000 chako ndiki dakto chimie walu ji 100 ondiko mabe okay extra ijogo atima dikichim ni chigolo pesa koro maendi en gimo tim bilo e boch igine tok chik koro ondike tok chik to kon time tok chik en gima nyaka wa condemn together nyaka wakwede gi weche motegno manyalo miyo ng'at motime bende wang'e dok tielo mondo kik ochako nuoye. Shemotho soja wacho ni but I fully support Wetangula and whistleblower kendo koro weche go nyaka koro DCI kaw kendo wanone yo makare mbunge ma ochamo sendi oleo owacho kamano. Iwacho ni uyiero commissioners ma bedo TSC National Teacher Service Commission wa appoint panelist o appoint joma dhi piedho gi mang'eyo ni bende giromo nyiso ni un gi duol mar piedho mi wacho ni Jadunga Kilo Misori ni to romo bedo ka. No. Seche ma mi piedho gi kapok otergi ne president. No. Ka waseyiero gi to obedo an independent body makoro ok wachak wa influence. Ijo wachni.
Emomiyo wayiero jok man people of integrity. Ma kata sharing with us gima timore iye kuno konego beni en permissible. Can you complain when they erred, when they go against the dictates? Wan ng'endi kadipo waonge gi specific person. Mokwongo waneno ka ji ose apply to gi itimo gimiluongo ni shortlisting. Gin gi participate e stage ma ji osebedo shortlisted. Okay. Koro ka ji osebedo shortlisted koka ging'iyo to jok mokelnegi kaka for example kaka recent nochi dwaro ji ariyo nikech nitiere commissioners ariyo mano retire. Koro gidwaro ji ariyogo giyiero ji ariyogo giriero ji chigni 4 apana beach to gioro ne president. Koro ka president ema chako yiero ji ariyo kanyo. Okay. Mano kora political process. To president ok nyal golo ng'at moko meet the threshold. Okay. Jadunga kelka watieko. Yes. Ineno ka siasa ketho somo. In gi wangi kaka ing'iye. And independent officers, miluongo ni constitutional officers, kata commissions, bende gin independent kage sani kinde ma siasa ni. Ineno ka siasa dhi ketho lai mar somo ne tang'o ma nyaka iwachi ka watieko. Mokwongo adwa wacho niya, independent officers ma obedo created in the commission gi nyap. Kagi accept, kagi yie ma siasa odonjo e igi kaka kuro neno e wach mar ndiko jopuonj ni. To mano nyiso nyao mamalo mangiche ni koro commission go ok onego beni gi exist. Onego kethgi kendo mana gokinyi ok odhiambo. Nikech kagwa wegi gi this kind of arrangement to nikech ni society wadhi bedo maonge go. Koro kata court ji ok bi luoro nikech ka judge osechiwo judgment to onge ng'a biro luwo. Nikech ging'e very well ni gimotimono en gi protection moa State House. Tere kaka nyang' wabed gi ng'ato ma head Teacher Service Commission moluoro mana State House to koluoro chik. Jaduong' Mbati winje gino ok ane ka gino adapt. To onge kaka wanyalo bedo gi Speaker of National Assembly ma otan mana to a whistleblower mana nikech o participate e process. Onge nyaka details mar gima ne ng'ato ka ng'ato mi kendo gi pes gi gimoro kamoro ma ng'ato nodhi oyudo kaka payback kuchiwo form. An ok ayie gi that process at all. Koro kata parliament no ok independent, Teacher Service Commission is not independent, and any other motimo mana dictates mag the executive. Kadi poni executive emotimo gimiwacho ni. Okay. Ok ang'eyo kind of kwan ma Wetangula ne goyo, to kadi pono goye kaka no goye no, ten en arithmetic moko dhi maber. En kwano moko dhi maber. Wach mi do wacho ni jopuonj. Anado wacho ni jopuonj ni gitim tijegi with integrity. Wawe ng'iyo mwariti nyaka gigi chope level makoro wawinjo ka jo media maluongowa mondo wabowuoye. Ka gineno ka gimoro timore marach e sub county kata within the school, jok moko ndiki yo moko winjore to giwachon mondo wane mwa whistle blow. Okay. Ka gineno MP ma uso tesegi to gi report the nearest DCI mondo investigation otim mondo Kenyans odog ka gin safe. Okay. Erokamano jaduong' Kelo Misori nyakwara mugi wabedo gi twak kako da Kelo Misori jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KUPPET ka wang'iyo ni to jotelo uso bok mag ndiko jopuonj e tich. Wacho ni en mibadhi ma pok odwaro yudi. Omiyo wageno ni wadhi neno gima osingo ka ni chakre kiny koro gin e ng'wech mar ng'iyo ni to ng'a gini manondiki ang'o momiyo TSC nyalo bet ni timni gin jomage TSC manyayo mibadhi ni. Wageno mar neno wach ni nyakwara mugi kendo wageno mar yudo dwoko kuom riwruoge makelo ni jopuonjgi. Erokamano kuom bedo kodwa. Hilo Kelo Misori, Eloin bende gi director mar Alex Obaro gi Aruto Mosiro wechegi kachiel kod jaloko mar Wilson Ochuka. Nyinge en George Bati Oriti Masani. Bedo gotieno mokwe.